Kane duol mochung'ne bago yiero e pacho kae IEBC chak chenro mar ndiko jogo ombulu manyien e pacho kae e kaunti ma Nairobi. Duol mochung'ne bago yiero e pacho kae IEBC ne geno ndiko jogo ombulu manyien maromo 1,500 gi wiye ka odiochieng' ma kawuono wago tach e skund primar ma Olympic kama wadhi twak kachiel kod MCA ma Sarang'ombe Ward migosi Lawrence Odhiambo mong'ere kod nying mar Komanda ewi Ndikrwok kaachiel kod chenro magisetimo mar neno ni jogo ombulu kaachiel kod jodak ma Sarang'ombe Ward ok okeno ndikore ka jogo ombulu manyien. Migosi Lawrence, Komanda machiegni e Lolwe TV. Erokamano ahinya. Inyalo nyiso nyikwara mogi ni un kaka jotelo mag Sarang'ombe Ward, ang'o ma usetemo mar neno ni jodak ma Sarang'ombe Ward oko ka rom gi keno ndikore ka jogo ombulu manyien? Erokamano ahinya. An kaka Mheshimiwa Lawi Komanda antie eneo mara ma Sarang'ombe Ward, kendo gimwatemo timo ahinya ma mondo wanyis jowa mondo ogi ahinya kata kuneno sechegi wan machiegni kod kama ing'ade kura. Koro ne waimiza jowa ma mondo wuogi kwa wengi ma mondo obi okaw ong'ade kura kaka nikech kineno kaka wantie kaka turnout marwa pod ok ber ahinya. Omiyo kaka Mheshimiwa Lawi nakawo thuolo mara ma mondo waketwa vijana moko ma mondo at least owuothi the whole of Sarang'ombe kanyiso jowa ma mondo obi okaw ombulu. Maybe inyalo nyisowa ni un ka jo Sarang'ombe Ward ne u target jogo ombulu manyien marom nade, target maru rom nade? Jo IBC nomiwa kits gi adek, machiel nitie Ayany, achiel nitie Olympika, kendo achiel nitie Katwekra piny. Koro target kits wan ko 3 category, each and every kits ni kod ji omigi target ma 26 every day. Yo mano nyiso no around we are targeting around 80 per day that are supposed to be registered. Ma idwani mondo ong'ado ombulu gin dhano 80 monego bed ni ng'ado ombulu every day within 30 days. Akiani seche moko iseng'iyo moko kuom nonro ma ji mosendikore, inyalo paro ni inyalo nyisowa ni ji mosendikore rom nadi kuom jo miseng'iyo? Sani wan kod ndalo adek nyaka nyo wachak ndiko ombulu maka kae, kendo nonro wan go duto en ni chieng' mokwongo ne wan kod dhano 26, odiochieng' mar ariyo ne wan kod dhano 37, then kawuono so far waseneno kae no kuma wachung' kae ka 17 kende. Mano nyiso ni turnout pod ok ber ahinya, jowa pod ok wuogi ahinya. To ne wakwayo ma mondo jowa owuogi nikech every day nomi joma tiyo kae gi target of 80. To you find that no onge 80 no pod ok gichopi. Iparo nang' momiyo ji pok ochopo target mane uketo? Ang'o momiyo dhano kuogo komandi kore ka jogo ombulu kane ugeno? Jowa okang' ma thuolo marwa ma mondo wawuo kod jowa matindo, jowa ma at least wanyalo manyo gimoro nikech en part of tich. Kaw thuolo mari ma mondo iwuothi kigolo ji kijiji kikelo kayo ok en tich mayot. Omiyo ne wakawo thuolo ma mondo waket jowa ma mondo ogol ji i kijiji ma mondo obi ong'ad gino kakae. Kopogre un kaka jotelo, bende duond od bura mar ODM ni kod chenro moro amora mar jiwo johera magi mar mondo oko kendo ndikre ka jogo ombulu? Jowa mag jo ODM, viongozi duto mag jo ODM wuotho koni gi koni kanyiso jowa mondo okaw ombulu. Kech onge kaka wadwa dhi kawo kom maduong' kok waikore. To wanyamna ikore mana kwa kawo ombulu. Wan kod gik moko ariyo monego bed ni waikrego. En ng'ado kurani kod IDs. Mago gin gik moko mochuno ma nyaka ibi bed go seche midwa dhi go kura. Moko kuom jopiny mane waloso kodo ne wacho ni gin kod chandruok e yudo opande identity card, ni seche ma gidhi kawo ID ichandogi. Akia ni be usewinjo kwayo makama? Ne wakawo thuolo marwa mak di machiegni kodwa ka. Sani koro ok gidhi mabor. Sani okel gino ikawo ID Olympic kae. Ibiro itimo registration kae, you apply here, then omiu tich mayot ma mondo jo owuogi jo nyithindwa matindo pod ok oyudo ID. Shida mane nitie mane wayudo en maybe ka nitie ng'ama osebudho ma osekalo hike osekalo. Mane ng'ama joma pod itumo nonro margi ahinya kirango nere gimomiyo gibudho kok ne gikawo ID. Iyudo ka en seche moko en ng'at ma janyuolne otho, ma boyudo ng'ama odwaro ng'ama guardian manya chung'ne. En seche moko ng'ama janyuolne onge mongo ID ma janyuol. Koro chuno ma mondo at least wawuo kod jogo ma mondo konya yudo any guardian mare to nya bedo ne jachung' mare.
En wach mane minyalo nyiso jadak ma Sarang'ombe ward mapok owuok oko mar ndikore ka jago ombulu? Gima nya nyiso jo nyithiwa jo kanyanam ma Sarang'ombe ni sa orumo kendo ng'wech osechopo mbele ka. Wadwaro mondo jo Sarang'ombe owuogi in large number mondo obi okaw ombulu. Nikech onge kaka wadwa dhi tero baba e kom maduong'. Kiongo ombulu, kiongo ID, maga silaha migogo lweny ni. Silaha migogo lweny ni en silaha ariyo kende, en ID kod ombulu. Kiongo kod gigo ni ok inyalo lweny. Omiyo koro nyaka wanyis jo kanyanam mondo Sarang'ombe mondo giwuog in a large number kendo giwuog sama time pod nitie ni mondo gikaw ombulu. Nyakora mogi iwinje kaka mheshimiwa Lawi Komanda wacho ni wadhi e lweny mapek tarik 9 dwe mar 8 e higa manyien. To ka idhi lweny nyaka igangori kod silaha mwadhigo e lweny en opande kod ombulu. Koro wamedo kwayi kapok iwuok oko mar kaw ombulu, wakwayi iwuog oko mondo indikri ka jago ombulu ka kinde mar ndikruok pok orumo. Mheshimiwa, koro wawere kod weche mag siasa mag kaw ombulu, we koro wang'iye chenro mag dongruok ma isetimo e Sarang'ombe ward. Inyalo leronwa to chenro mage mag dongruok ma isetimo e Sarang'ombe ward nyaka ne yieri? Erokamano ahinya. Chenro mag dongruok mag Sarang'ombe to oseneno kendo nyocha ka nyicho neno ka migosi Raila Amolo Odinga kod President Uhuru Kenyatta obiro Sarang'ombe ka for the first time in history ma the sitting president onyono katwekera. In fact, very soon kumane president ochung'ini wadhi keto kibao maduong' mondik mana Uhuru Junction mano nyaka ket kanyo. Nobiro mana because of dongruok mane osebetie. Mokwongo nobiro kobiro yawo osuptal mane oketnwa level 3 hospital man Kianda. Obiro kendo obiro rango ndara ma nyocha ogonwa lam, ndara moserit kuom higni mang'eny. Kwa wuotho chuodho, kwa chala anguche ka koth ochwe to ochala anguro. To sani do koro sani koth kata kochwe to jo wuotho maler, inya wuotho kata go pato. Makata sani ka waneno ka koth biro ni kopo no chwiki kwa bedo kod wasiwasi. Wasiwasi nikech chuodho ni wasetieko. Sani ok wani chuodho. Wawuotho wi lam. Gima nyocha jopiny dwaro higni mang'eny. Kane nachung' nawacho ndara e mwadhi loso. My first agenda was ne wadhi loso barabara. Jopiny ne dwa barabara. Wapuoyo puoch gi pak kuom Meja Badi kuom biro kendo nobiro wuon kobiro launch wach ma barabara mane president obiro yawono. Badi nobiro wuon kendo hakikisha no nyaka barabara bedie. An kaka MCA nomiyamna thuolo ma mondo abia wuona kod oganda ma jodala waka ma mondo oyie ma mondo yaw yo. Jodala adier noyie kendo adwoko ngero kamano maduong' ahinya kuom kawo thuolo gi ma mondo giyie ma barabara obedie. Mopogore kod wang' apeyni miselose kar Sarang'ombe ward, nitiere chenro moko mag dongruok ma bende isetimo? Mar ariyo kane wadonjo kae ne wan kod daraja mane ne golowa e apaya ma Lang'ata. Mane kuma ne wakwongo warwake daraja mokwongo. Mana ne gine dongruok mokwongo mana adonjogo kech ne en kama ne nego jowa nyithindwa nitie nyithindwa masomo loka cha to yudo ka koth chwe ka koro sani ni to yudo ka aora no pong'. Koro nosiko ko odhi otero nyithindwa otero joma dongo jowa ma pi oloron koni kodhi otemo yudo ka incidents mag aora lal ng'ato ne ng'eny. But nowadays waloso bridges, a footbridge kod bridge mancho waloso kacha de wan kod bridges adek mwaseloso within Sarang'ombe. Masani jowa koro kalo mayot kata becha nitie madhi Lang'ata High School masomo kocha, nitie joma somo St. Luangas, nitie masomo nyithindo masomo Karen Malo. Koro yudo kata koth chwe to kwan kod buok ahinya no aora nyalal gi jowa. Kinde mane watwa kodi e thuolo mokalo ne isingonwa ni agenda mari machielo en mar keto street lights e wang' apeyni mayudore e Sarang'ombe ward. Akia ni chenro makamano osechopo e okang' machal nade? Chenro mar street light already osedhi mbele. Mokwongo kata kane pod ok wa involve jowa ma jo county ni wawuoyo kod NGOs, wan kod NGOs kaka ma be wawuoyogo nikech kata na bridges mane wagerogo ok noger gi counties. En a network mane wan go mane wawuoyogo kod jowa mana ma well wishers wa moyie biro konyowa. Emon wawuoyogo kalosogi. Wach mag teche kata kineno mbele wa kaka wan kod taya maliel. Wan kod kinyaneno kai wan kod solar light. Mana mokel kod NGO kakai. Sani kiwuotho kakai kata ka stimolal.
tibo yudo ka solar lights gi ineno gi kae ka giriedo kae ka giliel ma gin gidwa ketgi the whole of Sarang'ombe. Wan kod koso ayany mag jo county midwa losgi e yore apaya manchol ketie lamgo nyaka mwalo Kibera South ma wach ma taya ok wadwa kendo chako wuoye en gima dhi mbele seche ma wuoye kod en gima jo Nairobi County the NMS keto nwa techni yore apaya manyo walosogi. Wan kod wach mar proposal mar fire station. Kendo aparo ne kana bet kod piny to ne anyisi the big challenge ma jo wan go sana in slums areas. Kendo en bill ma pod be watemo loso ma mondo walosi county assembly ma mondo wayud yo moro ma each and every sub county ma ok slums areas gibed kod fire station within sub county level. Nikech wasebedo kod shida mang'eny maru mach wang'. Ido ka every time kaka idala waka kai for the last 1 month mayo se wang' kai mok tin na beach. Tido ka wang' sani in fact ata nitie nyathi manyocha waka waiko Lang'ata waiko Lang'ata on last Saturday. Gi nyithindo ariyo manyocha otho just because of wach ma mach. Koro ne wakwayo sirikal en proposal mwasewandiko wasebet piny with public participation gujowa kod even the entire Kibra ma mondo wan kod space maduong' sana Olympic kai mosebedo idle for years and years. Koro ne wakwayo ma mondo omiwa lwedo ma mondo genwa fire station kai ma kam to response bo bedo very very fast boloyo wuok mar ngare wuok i town kochopo kai. Ido ka koro jam seche moko jam biro gari biro ido ka jam ng'eny koro ido ka time gikawo time mang'eny kapod gichopo kuma mach lielie. Omiyo en proposal mancho wasendiko wasebet kod jo Kibra piny boyie ni mondo bi ogernwa fire station Olympic ka mabro konyo issue mag wang' ka mach wang' to gichopo piyo piyo. Sarang'ombe ward ni kod rowere mathoth man kod talanta. To kane watwa kodgi ne gipenjon to chenro mar gero paw tuke ma Woodley kod ma line saba ang'e ni line saba to ni ward machielo but chenro mar bero paw tuke ma Woodley aken osechopo kure. Woodley Stadium is ongoing anodhi mbele kata ma line saba nyicha wan kod yuarok na matin kaluwore kod Amref hospital man kachacha. But aparo ni sirikal bo donje ma mondo kel kwen keche mago kende pawe mwan go in Kibra wan kod Woodley no kod Maline Sabano. But so far Woodley is ongoing. Mwang'e very soon nyithindwa boyudo kama boga tuge. Nyicho watwe mokwayo kata Olympic primary kai kanchi loso gi nkech sani koro onge kuma nyithindwa tugo ga. Nyicho wakwaga na nafasi Olympic primary ka. Ting'eni koro kai en kuma nyithindo some ma is either ni nyana tugi on over the weekend only. Ka nyithindo nitie school kakai to onge kaka unyago organize a tournament kakai. Koro en gima dhi mbele mang'en sirikal the county government temo ma mondo speed sharp mondo mi nyithindwa time ma mondo odhi otum zoezi Woodley. Kapok watieko en wach mane mogik minyalo wego jadak ma Sarang'ombe sani. Gima nya weyo go jodala wa jo kanyana ma Sarang'ombe eni sa ochopo. To sa ochopo ni wadhi go kura. To go kura en ni ji dwa biro madwa biro chung kod lawi. Jogo dwa biro madwa biro golo lawi. To gima dhi challenge igon en wang'ni issue mar barabara to gionge nikech barabara waseketo. Sawa barabara waseketo. Koro gibiya mondo wago siasa mayom. An kaka incumbent MCA masani adwa mondo gibi mondo wago siasa mamuolo. Ok wadwa nwago siasa malweny, wadwa nwago siasa mamuol. Mibira tuzo sera mari, inyiso jopiny gimo mi idwa biro goro lawi. Ichallenge atu maybe kati chotama jopiny kane ma body side kae tutami ko mondo kendo wayiere ng'ama chielo. Jopiny ko yie to gibi wacho ni mwachmiwa waneno pogro kiloch mari ni. Waneno pogro kadier kecho yo chaler taya ntie daraja askande ntie fire station ero wakelo hospital chande wakelo kacha ne meso gero nwa kacha gin gik manyocha ji pok oneno. In fact nyocha okwan ga kod hospital in Sarang'ombe kae to sani koro mine wakata madwa konyre ok ochuno nyaka dhi Kenyatta sani keto gimna hospital manyewa yawo kanyo no iwinjo
makata nyocha nyathi mokwongo nyocha ko nyuolnwa ka kanyo ma nyathino onego bed ni chako lawi komanda nawinjo ne kagiwacho ni nyathino nyaka chak lawi komanda koro wamor kendo wamor ahinya kuom gik duto mosetimore i time mana mantie iwacho ga nang'o ni dhiang' onyuol akwadhana ng'ama onego bed ni enjoy chagno ng'eny jakwath koro an jakwath an jakwath ma dhiang' onyuol akwadhane iwinjo wach mogik ineno kuma wachung'ie ni wasekete into consideration Olympic ma en tich manya chakre sa saya wadwa no jogo dhi obi ogonwa ela mondo drainage minene modinregi oyawnwa sani kiwuok ka koth ochwe ka to ng'ama okatwekra ng'ama ochopo Olympic inyawe ni Olympic ka sani katwekra machon cha Olympic kido ka biro tumo chuodho nikech drainages odinre ute minene moger tractor mabiro madwa biro maketo na just an open drainage ma mondo pi odhigo drainage machon kande no odinre koro wadwa keto ngi open drainage ma mondo ne kaka pigni mol kadhi i main drainage koro wakwayo jo kanyanam no Olympic bedamos Olympic wadwa yweyo ma mondo bed maler very soon in the next 2 months coming Olympic dwa rieny koro wadwa sara ngombo rieny maber ma ji wacho na adiera gineno pogruok nitie. Nyakwaramogi iwinjo jadak masara ng'ombe iwinjo Olympic dhi rieny in the next 2 months mano idweche ariyo mabiro mano ka oler kod MCA masara ng'ombe ward migosi Lawrence Odhiambo mong'ere kod nying mar komanda wakaw wadwokero kamano kuom thuolo mari mar biro twak kod Nyikwaramogi. Nyakwaramogi ka iwinje ne watwak achiel kachiel kowuok e skund primar ma Olympic mayudore Sara Ng'ombe wode kar od chung' od bura ma Kibra kama ne watwak e chenro mar ndiko Jogoo ombulu manyien ka achiel kod chenro mag dongruok e Sara Ng'ombe ward kendo wayudo thuolo makende mar twak kod MCA ma Sara Ng'ombe ward migosi Lawrence Odhiambo bende ong'ere kod nying mar komanda kowuok e skund primary ma Olympic nyinga Chris Owino waduok achiel kachiel nyaka e studio marwa e Kileleshwa. Erokamano.